En adier nyakwar Mgajwang' ni erokamano ma kamano ok nyal go moromo. Kata obed mana osiewo mamalo mogik kaka jatend piny Kenya wacho, pod ok nyal romo. Mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta odok kendo mar dhi limo kar liend Raila Amolo Odinga manyo ikinyoro Kang'o ka Jaramogi e kaunti no ma Siaya. Uhuru olimo familia mar Raila kendo orwake gi Dr. Oburu Oginga, Mama Aida Odinga e kind jotelo mamoko. Jafwambo marwa Elizabeth Ajode nitiere kod ler. Seche buora bang' ik mar Raila Odinga e dala wuon-gi ma Kang'o ka Jaramogi e kaunti ma Siaya, osiepe kod familia moko ne ok oke chuth. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne ogo machiemo kendo mondo dalagi Raila kata odoko ni nyoe ne ik mare nyaka thuolo mogik ma obololo kuome. Ka otelne gi joting' ndai mage, Uhuru ne omolo e rangach ma Kang'o ka Jaramogi ka ikowe kendo ne oromne gi anyuond Raila ma gidhi achiel kachiel nyaka e hembko mar Jaramogi kama nyoike jatelono. Kaka gino manyiso ni dibed ni pod en gi mirima e wi tho mar Raila ma nyoriko timo nende kaka jal mane en osiepne mangita, Uhuru nyochopo nyaka e tie liend Raila kendo kulo wiye e yor luor ka otene kod familia kod wede mag Raila. Bende otiyo gi thuolono mar medo chiwo hoch ne Dr. Oburu Oginga ma en owadgi mosenindo Raila Odinga ma bende ne oriwore kode e tie liendno. Bang'e Uhuru orwake ot gi Mama Ida kendo bedo gi twak gi jokanyo mamoko mag familia kod jotelo kama oting'o gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, mane en jagoro mongirore e migawo mar somo Dr. Julius Jwan, min od mosenindo jatend piny Zimbabwe Elizabeth Shangirai e kind mamoko. Osiep mane nie kind Uhuru gi Raila itudo kod ywaruok mane gin go e ndalo yiero ma higa 2017, gino mane odhi nyime nyaka e bang' Uhuru bedo jatend piny. Bang'e ne giloso osiep kokalo kuom mosruok mane otimore e higa 2018. Osiep margi ne ochwere nyaka e yiero ma higa 2022 ma kata kamano Raila ne ok oyudo kom kata bang' ka Uhuru ne oyango mar sire lwedo. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.